Erokamano machiegni kamoro amora ma intie. Janeno ma Lolwe TV seche koro oseromo, seche osekayo kendo sani endi koro mawacho onge en mana ni mondo wachak ane chenro mar dak achana kawuono ni endi ka en odiochieng' endo mani kare. Ing'e ni bende en odiochieng' endo ma bende koro en misodwe. Ang'e ni ji mang'eny kawuono ute mang'eny dhano buonje. Ute mang'eny samoro baba osedonjo gi gimoro kata mama odonjo gi gimoro. Jo misodwe moko oseyudo chiemo koro odonjo go e ot. Iwacho ni pesa oseyudi. Eh, sani koro ji nyalo buonje buonje juma moro achiel. Uchumi to tek ta. Ngima oidho ma kaka ji Niko timre tek. onge. Yesu kende. Ma ok ber. Mo mitedo go ni sani koro wadhi buko alot. Lita 26,000. Ji chaka chaka koro buko alot. Gima nyiso siling 3,000. Jowadwa. Donjo 6,000. Sabun mar miti ni. Box ncha 1,200. Kawuono en 4,000. Box. Very wrong. Aparo ni magi gik mamono ji bedo ni bodak achana. Akia ni joma campaign kata madwaro kombegi. Ang'o ma gi ang'o minyiso ji ka joma campaign nigi mondo mi owinj wach to kata kaka chiemo ema onge. Kata kaka ng'ato oyudo kata kaka lokre gi nyithindo e ot ema onge. Kata giwacho ni gidhi duokonwa gik moko. En malo kabisa. Gimoro amora o double. Gin malo. Gimoro amora o double, o double, o double. Nang'iyo kata mana ang'iyo kata gik moko manye sabun mar mita achiel manye nyiewo 120. Sani en mia adi? Two. Ok ema nyisi ni box achiel 4,000 to nyicha en 1,200. Koro sama ji campaign, joma biro campaign ugo penj ni to ere kaka be chiemo dok piny mondo wayud kaka wachiemo kapok wago ombulu. Kech moro dwe mar aboro ka koro kech onegowa. Onge joma dhi gono gi ombulu. Joma dhi go ombulu ni ibo yudo ka. Kok kamano to ng'ato pok otho to koro ne. Bend gunda. Nguvu onge kata midhigo e booth Onge. polling booth kaka idhi Magi timo. muya orume te. Omiyo wawacho ni ber mar mondo mi olos ane nengo mar chiemo. Ji ywak, ji hinyore. Mano mono wadak achana e utewa. Koro samoro iyudo ka ji ok mor e ot. To ok en Wakwiny ma ka nyathi dhi chamo kuon maduong' to munje ting'a go e piny. Moga moga ma gima onego bed ni ji yudo chiemo. Ing'e ni chiemo en gima Nyasaye nomiyo ji ni chiemuru. To pinye moro amora ma ji odake ma ji ok nyal yudo chiemo e mesa. Pinyno onge dongruok Onge. manitie. Omiyo onge wach ageno ni kamoro amora ma intiere wadwa ywa maendi gogo mar dak achana. Kawuono pod wantie gi Nerea Mbewa ka ma bende en nya Asembo. To ing'e ni nyi Asembo gi gimoro achiel mowacho ni nya Asembo ni godo. Nyi Asembo gin jonyadhi. Ing'e wachno? Nyi Asembo go kamoro ma gintie ah, nyadhi nya Asembo nyalo bari ndasi. To kata samoro kata gima ichamo ne nyadhi be onge. Ineno nyadhi ma koro pongo wiji ma fururu to nyadhi tupu to hakuna kitu. Chalo moro chalo moro tinga ma en mor ma hururu to ng'wech to onge. Koro An gima ang'eyo ni ne ipakowaga chon. Nyar Kugiri Mambo jomichwo beyo. Kama gidonjo ginyuolo mana ruodhi. Mano to ang'eyo. Nyasaye nyuolo nyuolo ruodhi kara. An ang'eyo Chwo be koyudo chwo marochore to keto mabed ruoth. Yani oketo ma omiyo chwore bet maber kata nyo rach. To donjo ne donjo kanyo to oseloso. Oseloko dichuo. Amano to ber. Onge wache. En dak achana. Taro ni ka koro wachako kata wadhi nyime to Nerea miye mos. Arwako. Mos mathoth ahinya ma ochoponi koa e kanisa mar Vosh Kariobangi North. Kotelegi kod Reverend Millicent kose ng'a? Millicent Ochola. Ochola. Ma nya Joimbo. En Nyaimbo. E, gi Pastor Otiende giri ma wuod Seme. Ah, mago joga. Mane kanisa na Nick. Arwako makawo te. Madan be ne uluonga kama uluonge Nick ni. Arwako te kendo amor ka pastors ga pod para, pod omosa. Mane church na. Mane church ni. Omiyo jo Kariobangi North mag Vosh achopo mosu te ne Nerea. Hallelujah. Kendo amor kaka ne urwakowa maber. Ne umor gi dak achana. Gimor gi dak achana. To dak achana imor go to in kendi. Donge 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 chi sande nye in e kanisa ni lemo ne ji. Koro ka goli kucha. Ma kele koni. E dak Jomodong' achana. eh dak achana koro ji ji ang' nodhi kure. Omiyo jo-Vosh nomosi ahinya. Arwako ma arwako ma arwako gi lwetena ariyo te. Erokamano Vosh Kariobangi, mane kama ka idwa mondo mi olemnie maber to idhiye, ibiro yudo ka jogo manre kanyo maber ahinya. Kanisa gero maduong' Ee kabisa. Kendo gorofa. Kendo gorofa. Ok chand chunygi. Ma parking odong', ma watchman nie gate. Gima lich ahinya. Moket tiles e dier ot. Ah, Ai. nyaneno koper. Kanisa no first class. Ubro nene e jotich show. Mane chieng' kanisa. Jumapil. Mano kanisa no. Mano kanisa ni. Kanye midonge. Dala sie. Yie yie yie. Koro jovoshu winjo. Jomoritora ahinya. Ma ng'atu. To nyicho odhi ogo dalane, noyudo ka nyako rome. Owacho ni koro owuog odhi omany kare. To odhi kama miluongo ni Hope for God in Christ. Nyinge gi dholuo pok wayudo maber. Kizungu ibaro wago ndasi kaka wawinj kata yalo tamowa. En Hope for God in Christ. Wachako kaendi gi penjo mobiro ne ragi gi penjo gi kawuono ng'eny. Tadwa ni kapok wachako e wachgi. Ji sani luongi idhi miyogi dak achiel e utegi. Chal nadi? Kuonde miwuothe ineno nang'o? Ok adhi ahinya. Chon to nadhi ndi. Sani to ok adhi ahinya. Mana ka ng'ato gochona to roho maler okwa ni adhi tadhi. To ayudo ka bet pek. To joma luongo ni inyalo biro. Wang'eyo ni kisedonjo ka to ber osebet. Nikech ka waneni ga kaka wuoyo gi Nick e TV, wawinjo ka wasekwe. Kibiro ka to kwe nitie. Onge wach, wachako kamano endo. Awinjo dak achana maler, Anthony kawuok Kisumu. Yawa, manyna uru nyar wegi moro kata man gi nyithindo ariyo. Aol, asetemo ndi, otama yudo. Gin mana jokuoge emoyudo. I. Ineno nyako moro mok jakuo, imi Ang' ning'e nade ni mok jakuo. imi wuo Tony ma wuod Tony ang' Kisumu ning'e ni. nade ni mok jakuo. Olem mondo Nyasaye omiye. Nikech jawendi ja nowacho ni dhako maber ama kuom Mungu. Kuom Nyasaye. Eh. En kamano. An nyinga John Ouma kawuok Nyangweso. Penjona en ni babana ne onyuomo dhako kaeto onyuolo nyako. Bang'e to ne giwere kapod gin e simba. To chiegeno nodhi gi ich mar wuoyi. Bang' higni 3, babana nonyuomo mama, babana nonyuomo nonyuomo mama ka an to ne obi koda. Kaeto wagolo dala ka miyo niendi onge. Tok higa achiel, miyo manodhino endo notho oweyo wuoyino ka osenyuolo. Bang'e wuoyino ne oduogo kendo dala iko min-gi. Min-gi noike e bat koracham. Koro penjona e kinda kod wuoyini, ere ng'ama onego okwong oger simba? Ma koro ma dwa jo abila. Ochomo abila tir. Omanyo kinja makambo. Lakini ger simba ka in ema niduong'. To wacho ni noyik miyo nindi bat koracham mar ot. Ng'ama miyo iyiko ga inyalo yike e tok ot ka wiye orie kachiel. Ng'ama dichuo to igwenyo wiye korie rangach. Mano e kaka iyiko gi dholuo. Koro sama oyik dichuo ka wiye ng'iyo rangach ni mano dalane. Mano en wuon dala ochomo rangach tir. Ng'ama miyo to wiye ng'iyo ga chiel. Tok chiel ka tok dala. Ineno. Koro kata koyiki ka gi ka, moro wiye ong'iyo koni, moro wiye ong'iyo kocha. Owacho ni koro no, koro en owacho ni koro min gi manotho no endo oyik koracham. To adieri koracham kanyo mano en ga en tikome ike dhako matin. Ke dhako matin igedo ne koracham. Koro mama ni ne tin. Mama ni ne tin nikech mama ni ne mama ma baba gi nokendo bang'e. Nikech en mama gi nobiro kode. Iwinjo? Kae bang'e mama gi nowere gi baba gi, baba ne okendo nyako moro mane odhi gi ich wuoyi ma koro wacho ni wadgi ni. Koro yie kiremo to wuoyi mane odhi mane onyuol oko ni mane min gi odhi gi ich ni ma e wuoyi maduong' e dala ka. E chogo en e wuoyi maduong'. To mae ma kimirwa ni to koro en ema nokwongo biro e dalani kaka nyathi ma wuoyi. Matiende kane igo dala nogo kode. Koro en ma nyaka ang' to noger simba. Koro wuon gi osiemne kama ogede kacha chon gima ne ji timoga ni nyathi ma kamano endo kisiemone kama ogede tisiemone gi bathe matin mondo mi koro mari minyuolo no endo iket gi bat korachich hie hie. Koro gite gibed abeda korachich to moro obed korachich on the left, moro obed korachich on the right. Iwinjo? Tiende ka siemo kacha cha to moro biro gedo gi tung' koni, moro gedo gi tung' koni, gin te gin joma dongo. Iwinjo? Mano e kaka joma dongo machon ne tieko wechego. To mae ing'eyo kitang'o koro wakiedhene ahinya, otim kamano. En to koro e wuoyi maduong' kosegero simba to koro gik ma kanyo eko obro timo. To dwaro mondo mi iyud ng'ama bende wiye ler, ng'ama ong'e loso dak. Dak achiel mondo mi kik duod nyithindogi. Nikech ibedo kaka sama moro bro kendo to moro koro kia kata chamo chiemb nyawadgi, giduodre ka mondegi gi be kaka dwa bet kaka ging'eyo, ng'ato chiem koni duodre kama ni to koyo donjo kuom ji. Wadhi nyime. Amoso Nick kod Nerea. Jaduong' ma otimo hera kod nyare onego mak to ichwado kabisa e lela. Kiboko ema golo fuwo. Mano jaduong' manigi fuwo. Nyithindo nyaka rit maber, ok kethi. Maendi apani ng'ama ogolo agola, apani wach moro nitie mane owinjo kata osomo bang'e, koro oduokowa. To donge oduoko maber, adier adieri wuoro to ok owinjo tim richo gi nyare. Ok ni adier adieri. Mano is abomination. Emomiyo adiera odonjo diriyo. Kata Nyasaye, kata puonj ma Nyasaye ok oyie. Gima kamano, nyathini minyuolo marembi heri. Ka koro nyameru, nyameru monyuolugo ema ok inyal timogo timbe ma kamago. To nyathini marembi minyuolo en to What about ka min gi obiro kode to min gi ni chiegi to iloke chiegi minyuol kode? pod romre. Ma Nerea, nyathi ma dhako obiro go kosebiro godo mi accept mirwakogi. Mano nyathini number one. Mano nyathini kendo onge story moro e kinde kanyo endo ni wacho niya ni mano obi godo. Never. En nyathini full stop. Gi kizungu wacho ni period. Ikone ni nyathini period. Period. Onge moro ni ati alafu mm -mm. En nyathini. Kendo in ema koro ipidhe kaka nyathini mitaye mobed ng'ama duong' mimtimne gimoro amora monego itim kaka nyathini. Imiye chiemo, imiye law, imiye wuoche mondo mi nyathini odong kaka nyathi. To kendo dichuo mado mondo koro otim hera gi nyathini gi nyathini minyuolo. To gin be chiego timo kodi hera. Mano dichuo moko mondi ochayi. Mar ariyo ok odwari. Mar adek mano ng'ama koro oriwi gi nyathini. Mano endo en tim mar muma kuong'. Ok icham gweno micham nyaka gi, gi tonge. Eh. Kendo mano koro keny ma ji ok bedie. Idwa nyiso chiegi nang'o? From there, osefwenyo ni nindo gi nyari. Inyiso min gi nang'o? To kata nyathini e kinde gi min mare okethre. Chandruok odonjo. Omiyo gik ma kamago to ok ang'e ni gitimre e pinje mage. Mano ei Kenya ka, Kenya wani. Emomiyo sama idhi tedo gi nyathi ma nyako, nyaka itang'. Ni to ng'ama dhi tedo ne ni en ng'ama nadi. Lam Nyasaye nya mondo otelni nikech chuo mang'eny joma lili. Chuo mang'eny onge gi brole, samoro nyako obiro nyako ma koro opong' to jaber molo kata min gi. Koro gi wan joma chuo ma gik mineno gi ma pachu oketowaga. Koro jachien koro ineno ka jachien sembi korka nyathi. Nyathi to mari. Nyathi to mari. Nyathi to mari mineno duge. Was not right. Nyithindo manyiri be ong'iyo gi wuonegi. Koro wuonegi be samoro kawo advantage nyathi ma nyako ni ma ong'iyo koda ma nyara. Kiny kiny ni otero nyare out KFC, ameenda kumbaia chipo, ameenda kumbaia sausage, ameenda kumtreat, ameenda outing, gini dhi adhiya kama to gi create bond. Kata ka koro mano mare monyuolo to mok onyuolo to ang'o mabadhe? Moko ting'e ni ma jachien. Ah, joma jomoko bedo bedo gojinga. Kech mano ok gombo ma kawaida. Minyuolo to koro en jachien. Lakini mobigo to chuno nyaka koro ibed ng'ama hore, ibed ng'ama ratiro. Mondo mi nyathini endi ipidhe, chieng' moro obed ni gweth. To kitime kaka itime ni, Ka koro aina gi magi koro nyathini biro keto obiro obiro konyi nadi? Ere ka chieng' moro you'll be proud as a father? Ere ka chieng' moro nyathini biro konyi? Ere kaka gweth biro donjo kuomi? Nyithindo ma nyiri to tedo go tek. En, en, it's a big challenge. It's a big challenge. Samoro kata wuon gi ni ok ni ema timre kode kama, owadgi wuon gi. Wach ni ma ok ma ok nyathi, ma ok nyar owadwa. Ma hie. Pup gore kuom. Ing'e ni owadgi wuon gi ni ber ber. Wuon gi man gi min gi. En challenge. Koro chieng' moro mondo mi joma nyithindo nyiri man gi nyithindo ma nyiri kapok gidhi tedo to mondo ubi mondo chieng' moro umanywa mos wabiro nyisou nono gimoro maber. Ere ng'ama idagni gi nyathi? Ayo ka joma nyiri mang'eny wachoga niya, ni sama wuoyi sere, onyise gimoro amora, an gi nyithindo ariyo, asenyuol kia an gi ang'o. Werete wach. Ng'ama dhako bende bende ng'at ma bende en gi paro moro mar timo nonro. Ihorri mondo ing'e ni to ng'ama adwa bet go ni en ng'a. Eh, eh, an an kirande akia gima jomoko ndiko gik ma akia awach nang'o. An Salome amor gi chenro Nick ketona kidole nomor gi chenro erokamano Salome an Ochieng' ka antiere Gem nyako moro oweya gi nyithindo adek odhi godo achiel otedogo to maro dwaro biro lima dalawa ber duoke kanyo Nyocha onyombo. Ee, en en Ochieng' to en Gem to wacho ni nyako moro oweye gi nyithindo adi? Adek. Ok onyiso ni mano chiege, nyako moro oweye gi nyithindo adek eh? To achiel to nonyuome go, nitie ariyo e meke gi nyakoni. But koro mare ma min nyako dwa biro lime. Ere makosa? Donge obiro neno nyikwaye? Nyithindo gi dongo dhigo. Adek gi te. Owacho noweye. Okawe ni owene nyithindo. Wachako wasomane kendo. An Ochieng' ka an Gem. Nyako moro oweya gi nyithindo adek. Okay, good. Oweya gi nyithindo adek. Iwinje maber. Yes. Koro ka dayo dwa biro neno nyikwaye, there's no problem. To nyare ma koro owechoni. Ah ah, Ok en odwa odhi neno. adhiya ka nyikwaye, to neno nyikwaye to bet gi nyiwande to tieko to a. Samoro okelo ma report ne ng'ani gimomiyo nyare wecho, you never know. Gima gima kele ok Mano be owacho. tij maro. Maro mano matang matang swago wuoth ka thurgi ni dhi korgi ore. Nodhi Chieng' to explain. nyare to onge. Nyare to onge. Mano be sheria adier, be donjo adier. Nikech be mit mana ka koro maro biro to nyare Nyare tedo nitie. ne. Adier kata ka koro biro, koro nyawande ma mama ni ema dhi tedone. Be dhi kelo achaya, kata nyawane otedo to ng'ur. Be samoro ok bi kata rwake. Penj ni nyari, nyari pod bayo owe nyathina ka gi nyithindo. In tibiro limowa kaka ng'a? Ok donji, mano gima onge. Ochungi kik ibi. Nick an John Onyango awinjo ka antie Nairobi Kaloleni. Apenjo kamaendi adwaro goyo dalana dwe mar aboro to pok anyuomo nyako ma an go. Ma an go ni atim nang'o? Stop nyombo, stop gedo, nyuom chiegi. Final. Kwisha. Nick gima ng'eyo ma abro we mano. Oimore dak achana an dreda ka awuok Seme Ngere Kobita. Ang'o ma koro jonyo ne wang'i? Wawuoya. But Ngere School. Thuno donje ko. Awacho ni agwonyo wiya mari ura agwonyo wiya matek. Wach mabiro kata kia, we ura some. Awuok but Ngere School. Atero ne dichuo mane jaode osenindo. En ng'at mawacho ni oware but timbene moko ok beyo. Osebedo ka owachona ni obiro walo tat oda kata muko dhoot. To ware. Yande ne wachwanyore kode mokawo tarimbu mochako muko dhoot. Pod oware awara. Kendo ne okawo piende mane waseninde ma omiyo nyare. Mane oweyo chuore. Kendo sani en dala. Kare mana mokethore. Kendo sani en dala nyare ma en dala. Mano we chuore. Kendo nigi okawo gigene moninde omiyo nyare. Mano we chuore. Nyare be nigi ich sani. Mano paro mok ti. Dala. Konyauru. Awuok ka. Pandela ni ang'eyo. Ai. Kamoeno kik iwachi. Kendo ndiko in capital letters. Donge. Ma kawuonwa. Jogi ng'egi. Ng'ani to owar e din mane koso bora ni ji dhi kanisa? Jodala ni owar ga e gine. Jodala ni owar ga e kanisa ma irwake gi irwake ga sut gine sut marateng' gi gine marachar. Oh, New Apostolic. Gigo gima chal kamano. Okawo tarimbo omuko dhoot. Polo to piach. Odhi. Ni otedo ne ng'ato to ng'ani jaode nosenindo. Samoro gik ma dichwo timogi ema nonego chiege. Kose chien ema chalo chien. Eh? Nikech ing'e notimo otimo otimo muma. Magi chalo chien. En ralo sema an ma aol. An onge gima wacho kanyo nikech mago gik mosebanyong'. Number one, kanisa neno disqualified. Oware. Dhi neno kata bedo noware no. X. Nere be ng'ama owar los mo los maber we ng'ado ne ji bura. Bura. Gimomiyo ang'ado ne Nyasaye bura? kende Nyasaye kende man gi ratiro mar ng'ado ne dhano bura. Muma wacho ni nyaka wabed ler mag piny. To weche wabedo ne jopiny chumbi. Ere lerne kanyo, to ere chumbi ne kanyo. Yesu wacho ni ka ok timbe obedo maber molo timbe mag jo-Farisayo gi jopuonj chik, to ok unune pinyruodh Nyasaye. Gimotimono, donge koro chal gi ja-Farisai manoguro Yesu? Okawo nyaka piende ma piende ne gi chiege ni ni omiyo nyare ma osea ka chuoro nyare bende tedo tamo ka chuo kucha. Obiro nyaka gi ich dalagi. Tim wuon gi ni emochako duoge en be. Man koro chalo chalo gima kesrano En donjo. kuong' moro. Koro nyako ni to en yuora yawa to koro ma to shemeji to koro ang' natimi nade shemeji yawa shemeji mayo. Shemeji ago bada piny manya mondo walosi ma koro thuolo donje koma ni e dalawa. To utimru kodwa nadi ung'e maber ni an e TV ka to koro unyora malich kama nang'o jodalani. Kendo adwa go sime dalani adwa e studio kata ago sime dalani. Koro igo sime kiwacho nang'o? To mago ang'o mawinjogi? In gimiwacho ka ok iwinji? Jokobita ngere. Wan jongere wachanore seriously. Wan joma ochanre. Uchanoru. Uchanoru ang'o mawinjo no? We wacho, we puoyori kendi brother. Actions speak louder than words. Ni ende ne owacho ne gichwanyore kod jaode ni mokawo tarimbo. Tarimbo. Mochako muko dhoot. Mano muma machielo mochako timo. To ni kanyo. To ni odwa walo mana tado. Ni Noting'o muma. To ni oware. Kwa kanisa gini ng'eni pogi muma nono. Wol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 o. Masira kendaki ma kwer misiro. Gima ng'ani timo gi Komondi onge gima godly about this guy. Onge. Timbegi chalo gima jachien odonjo e warruok ma iwacho ni nitie kani. Odhi onywandrego monyage monyale. En koro wuotho wuotha kopoko ni noware. In fact weche mawinjo kowuok Seme. Ah, ah, po. Ang'o kendo misewinjo kowuok Seme moro? An nyaka gi moko mok anyal pimo. To kipim ndo mano go sembwa. Ikano gi nang'o to gin gik matimore sembwa. Jaseme. Lakini shemeji wachni to odonjona ma ai. We shall revisit. Nick, be en gima ber ka ikawo nyako kama nyaminu otede e dala achiel? An Evans kawuok Migori. Ikawo nyako kama nyaminu otede. Si ndio mano ber. Onge rach. Makosa onge. Mano ni sawa, ondiek marach ge wuod Migori. Kaw nyathino. Kaw chuth. Kaka nyathino. Jal moro ndiko ka ni Anik. Be anyalo go dala gi dhako ma migumba? Ere makosa. Mano ok chiege. E mano to e chiege. To nitie kaka dholuo ne mine. Koro oriembe. Ok inyal riembo dhako ma migumba. Dhako ma migumba donge idhi ikendo dhako machielo mondo onyuolni nyithindo. Ema ni koro kar go dala kanyo. Ema koro nitiere kaka dholuo timo. Koro duokewa. Koro wadwok mano koso wadwok ere ere bodo ja Migori ndo kaka nyako cha donge. Mada to kaka Endo wasetieko kaka kare. nyako bwana dhi kawo nyako. Dhako ma migumba ing'e ni nereka nigo dala chon gi jaluo ka go dalane. Dala nigoyo tiketo mano endo giluongo ni mise mar dala. Migumba nyalo goyo dala adier. But nitiere chike ma ok onyal chopo sama ogo dalano. To ka idwa riwgi e dala achiel jogi te, nitiere koro kama dhi bedo matek. Unless ni jaduong' ni ogone migumba e dala yore, otieko ne chikene mag dalane yore, oketne rangach kama opogore. Ka nigi mon moko, ogednegi rangach achiel gi mon manyalo nyuol nikech kama koro dhako ni ok onyuole ni, chik ma bende biro tame timo kama lich onge nikech ng'ama ok onyuol onge chik madudo ahinya. But ka waduogo to abiro pimo ni gima onego bed ni timore kuom dhako ma migumba. Kamoro amora ma intiere king'i ng'at mantie kanyo ma en miyo ma migumba kata ma Nyasaye okonyo kod nyathi to dwa go dala, kwaduogo to wabiro lero kanyo endo e okang' machuok kae wadhi nyime en dak achana. Jongere, tho. Dak mobidhore. Ei. Machiegni kendo ka koro eka iriwri kodwa ne wantie chenro endo mar goyo dala gi dhako ma migumba. Dhako ma migumba wacho ni okelo duodruok mang'eny ei dala. Mak mana dhako ma migumba bende onge chike mang'eny. Nikech onge chik mani nyathine ma kama endi ma wuoyi kia nang'o nyombo kia otimore nade. Mago bedo ni onge. Mak mana ni koro sani koro nitie sama idwa gol kata mana gik moko kaka koro idwa gol kothe, idwa duog cham e dala, idwa tim gik mang'eny. Ineno, samoro koro mwalo kacha chande bende nitiere joka be koro odonjo koro onyuol ute moko kande. Inyalo go kode dala mondo mi ubed e rangach achiel, ok rach. To chuno ni dala kane igoyo, ne nitie nyathi ma wuoyi. Nyathi ma wuoyi no endo en ne oti gik mane owuok godo koting'o ka gidhi go dala gi wuon mare ji adi. Koro nyiso ni sama koro jogi dhi go dala ni endi, nyiso ni koro odhi go dala maonge nyathi. Dala ma kodhi koro onge. To ibiro yudo ni ng'ama kama endi chon ne bedo nyaka yud ka en gi dhako machielo kata manyalo nyuolne. Koro onyalo dhi ogo kode dala. To ogo kode dala ma iluongo ni magumo. Gumo tiende ni ema ok ochop chikne. Ema ok ochop chikne te nikech ka nyathi onge nitie gik ma koro sani ok bi timre. Nikech nyathi ma wuoyi nitie gik ma owago ka kware ka giting'o gi babane. Kotelo mbele to wuon gi otelo mbele to oluwo. Gin ma gidonjo e dala. Ing'e ni dhako to be sama idonjo e dala cha be gima duong' ma dhako timo malich onge. Koro miyo dala inyalo goyone. But joma ng'eny ka koro ok dwa weche maduodre mag koko koni gi kocha. Tigone chiegi ni endi dala kando. Mak mana ni koro iwe dala kende bende. Odhi bedo so lonely koonge gi nyithindo. Odhi bende odhi keto Koro, paro ni to eh, koro koro we ni nikech koro ok nikawogi tigo kodgi dala kamano. Ae koro nitiere chike moko. Koro en ok bi chop kode dala ka. Ibo chop kod moko gi. Koro jaduong' wuon dala nyaka bed ng'ama riek kabisa. Nitie gima kodwa timo. Ineno gi mondene manyuolgi ok otim e ot maduong' ni. Iwinjo? Nitie gik mang'eny ahinya manyaka koro timre. Sama koro idwa wach ni jaduong' ni pod nyuol, joge nitiere. Sama dhako ni dwa mondo mi koro biech nyithinde monyuolo oik e dala ka. Dhako mar ariyo. To maduong' no ok otimo gima kamano. Ing'e ni kanyo nitiere Kiswahili, chuno ni koro dhako ni kadwa nyuol, onyuol oko mar chiel. To, otek. Inje dholuo? Otek. Dhako mar adek be kadwa nyuol, ok onyal nyuol e dala kanyo nikech dhako maduong' no ok oiko biere dala kanyo. Biro ling're gi oko matin. Gichon ma ji ne nyuol mana e tuoro cha, macha mano kawaida. Tinde ber ber ni ji dhi osiptal, onge ng'ama bo penji ni to ni inyuol bichi ni kanye. Koro omiyo en gima odwa dholuo mobet mos. Odwaro bedo dichuo man gi wich, athira wich, mapango dalane maber. Kabisa. Tayo dwaro mondo mi bende sama itimo kamano no endo, ti make sure ni chiegi ma migumba ni endi i protect against these other women. Nikech moko monyuol gi nyaka moro ma samoro onge onge formula malich biro nyuol kanyo. Koro be koro ogego ma ogego ne moko nyuol ni ma kata iwacho ni koro ma to en masira ma. Koro nyaka i protect dhako moko nyuol ni kuom jowadgi ka. In mibed matek kuom chiegi mok nyuol ni. But kaka koro un kode ji ariyo ni onge mon mamoko. Wamwa ni kaka Nyasaye noketi ni ok inyuol ni wadak kama nyaka chieng' watho. Dhi ga mondo go dala ma Mungu ludhe wago. An Beatrice ka antiere Baraka Kisumo kiwuoyo kuom rito nyithindo to tich ok onego bed ne ng'at achiel kendo tich ok onego bed ne ng'at achiel kende e ot. To ma emomiyo nyithindwa ti kogak nikech responsibility odong' ne miyo kende. To eka par ni mama en puodho, sende, oluoko, en e laro kendo jatedo e ot kaendi. Pendo temo wacho tije ma mama timo te. Koro responsibility mar pidho nyithindo ok onego bed ni dong' ne mama kende. Mano e gima ne Beatrice ne wacho. Paro ni mano Beatrice oloso maber joma chuo owinjo. Nikech dhako ni luoko sende, oluoko ang'o, oluoko ang'o. In iwinyo kwajo idhi e chiro iduogo idwa chiemo. En wang' oluokni ot miduogo ininde niendi. Sende mang' ichiemo en moseluoko. Chiemo ibo ok ikelo. Tiliyo kabisa sama idhi e iwinyo kwajo kidhi. Ok iwinj moko we ma kata pesa ok gichiw to kobiro to kik ket alot e mesa. Koro akia ni pesa nitie iyude kanye. Ema koro koro chuma nyaka koro wachwanyre godo. Mano e kaka wach nitiere ga. Pidho nyathi komondi en tich ng'a dichuo. Nyaka gi dhako ni te onego bed ni pidho gi ote. Ok en ga tij ng'a dhako. Pidho pidho Mana ji. dhako ma jang'uono ema iyudo kokony. Mana ma Nyasaye oyie odonjo e chuny. Nikech mwa wacho ni en en jakony. Ojakony mari. But pidho jogi kaka jogi biro chiemo kaka gibiro bet mano koro e dichuo. Nyalo ose wach ni endi ka nitie vosh ma Kariobangi. E kanisa na. E kanisa ni. Manyiso joma chuo ni joma chuo. Weuru wacho ni mon ochayou tinde. Dhako chayi mana kaluwore gi timni. Dhako chayi mana kaluwore kaka ibende i handle e. Dhako chayi mana kosepimi maber ratil moyudo ka koro iweth weth. Wacho ni magi bende onge magi yamo long kwadhore kuomgi kayiem nono. Dhako pimi kosepimo moyudo ka wang'i emidelo to gimidelo ne wang'i be onge. Koro eka dhako chako chayi, koro wacho niya, chiega ni ochaya, kia chiega ni ok odwa dak koda, kia dhako ni kia nadi, an koro marriage no kethore nikech men ok dwar responsibility. Pidho dhako gi nyithindo en tichni. To dhako koyie mondo mi okonyru, don't take advantage of that. Eh, ni in koro onge gima igolo nikech dhako nyalo. Dhako Kuna nyalo. kitu kama hiyo. Ondik iweyi. Janyiso jo wacho ni iweyi. To giwalo ni e iweyi. Koro dhako dwaro ma mondo mi bende irianrie. Ng'ama dichuo marianre ber, moro chiege. Pesa ng'ama dichuo ber ma kata otin. Ng'e dhako nigi pesa ne modiyo maber. To dichuo miye kata siling 1000 to en gi 10,000. Ma dichuo ni ber ne dhako. Eh, mano adier. Ber ne dhako no kabisa. Kata dichuo ni ng'iewo ang'iewa gimoro, and ka chief okeloni, iwinjo ka gino gino nigi value e ngimani zaidi. I value kabisa. Koro joma chuo weuru winyo kwajo to uliyo kabisa ka ugo siasa mag ni, Raila wang' ni kawo gini. Gini marwa. Raila kawo piny. Telo ok ng'ati kakawa. Omera siasa mar gazet igo malich e kor gweng'. Idhi somo gazet kamoro mar akwaya koro ibiro iketo go ji. Kizungu moro be ok ing'eyo maber lakini iwinje. Kizungu moro be iwinje. Uneno nomination mano kore kaka unyalego dware. Raila Gwambo mano kore wuodwa. Baba. Into into kata bedo wuoyi e dala dala ni otami. Otek. An iluonga ni Crispin Onyango, antiere gi shida. Nitiere nyako mane aromo go dala. Iluonge ni Eunice. Ne waherore lakini chieng' mane atere dala, minwa notamre ni dala gi chiegni gi dalawa. En adier but kendruok to wakendre nikech dhot opogore. Atim nang'o nikech Eunice to en wife material, ok en malaya. Bende oyie dak kata onge kata nitie. Konyauru. But nyombo dongo mar dichuogni ok mar min. Ka nitie deye moko ma fake biro riembo ne riemba mon kamano modong' gi lwete. Amor gi kijana no. Okoni kendruok to gikendore chiegni be wife material. Brother mi ami kura. Dole. Kaw dhako no udagi. Dhoudi opogore un jogweng'. Samoro en nyar Seme to in ja Sembo modak e Seme. Ang'o ere makosa? Okaw nyathino. Ondiek kaw nyathino. Kaw lady. Mama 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 to endo nyakure. En en Meruno be nosenyuomo. Wachane naye. To min gi en nyam kuma bor makure. Maonge keja gani. Yawa. Ji te gina gina kino e wane Nyanza kacha. Wana wana jogweng'. Dakachana oimore uru lakteje oimore uru oimore uru lakteje Wan laktar. Bas, kore ka Mano. Adwa ni ukonya. Kopo ni dhako pok oneno malo kuom dweche 2, oja higni 24. Wachno weya mana gi kanyo. Koro wa okonyo ang'o kanyo? Ok mano en gi ich. Ipime. To ang'o momiyo ok ng'ino we gino nus brother. Obe dho obe obe mana koliero kamano. Otieko oyinge mana kanyo to wa. Tere ade odhi opim dho ong'eyo gima ipimruok cha ni tinde ipimruok e ot. Eh tinde ipimruok e ot nitie nitie pregnancy testing kit. Eh ma inyiewo siling 100 I think. Siling 50. En 50 bob. Mana gik momedore samoro omedore. Endo kapani jogo mede. Endo kapani jogo mede. Jogo dich ma gimedo chiemo. Chiemo. Ondiek gima tim dhi e chemist mantie machiegni. Ibo pimni kaka udhi pimo ka jaodi no endo opek. Dweche 2 oromo ung'eyo. Kwani ni udak kure? Piny masani be pod ji Ineno kong'udho law chunye lewe gik moko dumne marach ong'ok. Haya irwa. To ka to ka ich onge. Ka ich onge to gik ok time. To kapo ni onge ich. Mano dilo. Iluongo ni dilo donge nyathi ema dilo. Kata dhako dilo. Kata koro moko nyalo dilo kata dweche 6 kata higa. Kendo komuoch to biro biro. To onge gima rach. Be ok tame nyuol. Ero odilo samoro. To ber kapo ni giyudo ka ok en ich to ginyalo dhi kata ir laktar bende opimne gimoro. Donge in laktar in be? Koro ginyalo dhi mondo mi mano bende opimne. Onon onon ni ang'o matimo gino gino kwamo to duogo ni. An wuoyi maduong' chiega ne oa koro wan e dala gowadwa matin to en gi dhako bende wanyalo chiemo kanyakla kata chamo gima chiege no endo otedo. Konya uru jo mapani mar abila. Mano wawene ji abila. Mano apani mar abila. Machielo, an Betty, kwarwa nochwanyore gi dawa modhi moloro dhooda. Be anyalo donjo e odno? Konya uru, an gi nyithindo 4. Dong nosewuoyo ma? Chal gima nosewuoyo, ochako nwoye. Nosewuoyo. Mano osewuoyo, be anene kamano. Ni ginere afoyonu kanyo. Wakawo. An Dora, medauru e WhatsApp mar Dakachana. Namba to onge michiwo, omedi omedi nade mana kaka iwacho no. Kose namba ok ichiwo Dora. Dora ok ochiwo namba mimedego e Dakachana. Dora dwa bedo member mar Dakachana. An Florence from Nairobi. Pastor, akwayo ni mondo ilemna ayud dichuo makinda. An ja higa 22. Nyathi matin kabisa. Dichuo ma oyie dak, ok mawalo kaka vijende mawalo ni. Wabiro lamo ni osiepna nikech mano chunyi osedwaro. To odwaro kende chon manade. Lakini ber. Ochak kata ka en loso gigi ochak chon chon chon. Oyud joge Kata nyuol, nyuol kata to we. To we koro pidh nyithindo. So but okwayo lamo. Abiro lemo ni osiepna. Ne an gi dhako wadak higni 11 to ne wanyuolo nyithindo 3 to 2 ngima 2 ngima mano wasetimo. Jogi joga ununuo messages nadi? Na 2 ngima to en mana macha mowacho ni 2 ngima to we moro mano we gi nyithindo 3 to achiel mamaro dwa biro gine cha. Ang'o momiyo geno e? Nadi uru an Steven kawuok Kapsabet lemnwa uru. Ang'o motimore? Wabiro lemo ni baba. Wacho lemo ne lemo wa Kapsabet. Ji neni nyaka Kapsabet ilem e lembi ni bende dhi ome. Ayaw kanisni ku. Yaw kanisa kono ji lem ne ji. An gi babana to nonyuola ich simba to mamana ma baba nigo ok dwara. Atim nang'o? Mama wa kambo ok dware. To min gi ni kanyo. Wacho ni neno nyuole ich simba. Yes. Koro nyuole ich simba to dok ni wuon gi cha. Koro miyo cha ok dware. Ang' notim nang'o? To mano te dala. In midwoke. Oywak, ka ng'ato oywak kamaendi nyiso ni pod nitie kama okale. Ong'ama tin. To kalo kamoro. Owacho ni mama wa kambo si mama. Ama hata baba wa kambo si baba. Omiyo kane onyuoli ich simba to iduogo ir babani, mano e dalau kuma ibiro dhiye onge. Bochuni mondo imany kaka ibodak gi mamani ni. Iwene kore. Otim gik monyalo timo te. Mon moko be gele ma kata iwene kore. Kara koro tiek wachno wa. Koro aweni go itiek. Ah, tiek, tiek. Isego mon eh, gima nikech koro onyathi To mano be ok rembe. to mano be ok min mare. Baba ne ni ema koro odongo. Eh. Kuma tang' odhiye onge samoro nyathi ma pod tin. To inyalo sandre to the maximum. Inyalo sande to mano e dalagi To chieng' Nyasaye nogwedhe nikech sand cha. Chieng' moro to mano nolokre ne gweth lakini ka baba ne nitie baba ne onego odonji e wachni. Wuone moko be kosenyombo to ok donji mon ologi. Eh, mano koro e shida mabetie. To nyathini kosebiro kendo nyathini ywak kama nyiso ni baba gi ema time onge e wachni. Koro bwana nyaka bed abeda ni ng'ama bro dhi hore mos kama to lose kata gwete gi baba gi moko manitiere Okonye. mondo okonye olosne gi babane mondo odag maber. To kopo notamre, los gwete gi babani manitie manyalo dak kodi. Gikaw that responsibility. Gikaw responsibility mar nyathini gidag godo chieng' moro achiel. Dipo ka gini gini yudie kod. Chieng' moro achiel to weyo mana kamano. Nerea, an Julius kawuok Nyatike, an gi penjo. An e chogo e odwa, owadwa maduong' pok onyombo. Be anyalo nyombo mbelene? Pok onyombo in which way? Pok otero dhok koso pok okawo nyako? Ok olero. Ka en tero dhok to onyalo En okawo nyako odag e town nek. Oda, okay, luwore en e wuoyi machogo, wadgi maduong' pok onyombo. Koro akia ni dhok ema pok otero, akia ni nyako ema pok okelo e dala ka. Ng'eny dholuo ma nyombo nyiso ni itero gimoro korgi nyako. To kawo nyako opogre gi nyombo. Kapo ni wadgi maduong' ni okaka nyako to pok onyombo. En koro dane dala ka ok nyal gonyne. Nikech pok ogonyne wuoyi maduong'. Ing'eyo wan jo South Nyanza waluongo dhi tedo ni nyombo. Osenyuome, osenyombo, mano e kaka watimo. Mano dho mano ok dholuo. Ah, mano anyisi mar jo South Nyanza. Imagine mano ok en dholuo. Dholuo adimba. Nyombo en sama idhi nyom nyako korgi ma itero ne gigo eko machung' e lo keny mare ne jonyuolne e dalagi. Ng'ato mokawo nyako wacho niya, ng'ane oseyudo ode kata en gi jaode. Lakini ng'ama koro nyombo wacho ni ng'acha koro nigi chiege. Ok nyal luongi chi ng'ato kata chuor ng'ato kapok inyombo. Piny machon ji ne nyuomoga nyako kapod tin ichako nyuome. Koro by the time modhi Osenyuome to iywaye. En lweny modhi wang' achiel. Ni ywecho. Mano kaka ne iywaga nyiri chon, iywecho. Gimomiyo ne iywaga nyiri chon nikech jokorgi nyako pod kwaya kwaya dhok thithiriri. Unyalo tero dhok ma wiu buthi. Unyalo tero dhok ka nyako ja higni abich, nyako osepong' eh, ja higni tero dhok kata 70. Utero ga tera dhok ni nyako cha odongo kacha, urite ga arita. Koro chieng' mochuo koseneno ni aya, jogi mosero dhok ahinya seme. Iwe ikre maber to iliwogi. Chieng' chiro. Eh, to en be en lweny kama ka owete gi nyiri oyudou. En ikawi makata idhi mana umbo e chiro, oseywa idhi. Gima ber gi piny machon ni ywa iteri kama ji ong'eyo. Be jokuru jokuru koro ok chak lo. Nyiri ema koro ioro to luwo bang'. Eh, nyako mane luwo bang' cha. Eh, mano koro mago imagine gin koro giluwo bang' nyamin gi. Gitero ne gima iluongo ni kuon anang'a. In kuon anang'a? Di. Kuon moted gi kal gi chak. Chak mawach. Chak mawach. Giting'o gik moko nyaka oduma mawidhi iketo ne kanyo. Mapok oruny. Eh, bel bende ni kanyo endo ma samoro mawidhi ma bende pok oduong'. Gidhi godo. Mago nyiso ni koro gik moa korgi nyako. Oa e puodho. Koro joka bende bro kowo nyiri gi chieng' ma nyiri gi duogo. Koro iluongo ni koro wasewu. Neno. Koro isewo nyiri ka kaduogo. To nyiri ka be sama odhi kucha, ka nitie moro ma koro osebedo motegno maber. Dhi dong. Obe koro ichako chode. Kae to dong. Tidiere. Wacho ni ang'ane To lore gi wuod ng'ani ma kama kama, en odong' mondo mi koro orit nyamin. En koro ok ywaye. En koro ok ywaye onyalo dong'. Lakini samoro be nok odwaga ni gidong' nyaka bi omi dalau koro eka in gi nyako mane gi chia. Koro ka nyako bernu, chakuru mana dhi manye. Koro ioro jodongo, dhiuru dala korgi nyakoni, udhi uchak wach mar kawe. Mondo umin wach e kit e, nyombo ma gidwaro gi dhok ma gidwaro. To chakre achaka. Mana ka ji ne chwadre chon mit malich. Sawa. To in in matinde mar go wago WhatsApp gi magi magi onge. Facebook. En WhatsApp ma kata ng'ama tero dhiang' koru onge. Mar yore mana pesa e M-Pesa. Nyuolo te. Waling' mani akinyi ka nyicha dhi ir ka ka ka, ka ja sakwa ni. Giling' mana thi. Okinyi gokinyi to pesa ting ting. To kar confirm nitie. Confirm. Maro maro be marach ka koro nindo nie nanga. Wuon nyako ting'o bet mana piny mosudu mana tiende. Oketo geno. Geno gen rowa. Maro to nyuolo pile. Un mere ok ubeyo. Wuon Nancy ipenje Nerea ka gik moko biro nega kata ikia. Alice kawuok Suba, chuora ne owuok odhi manyo town to ok oduog dala. To pod atin to weya kata higni ariyo. Oweya kata higni ariyo atim nang'o? Lose wachno. Ah, duoke. Ah, an mano ok alosi. Dichuo odhi menyo. Nyaka omeny. Nyako bende owe dala Nyaka dagi. nyaka dagi. To diere kae nyani pate higni ariyo pok gitieko. Nyako bende pod tich tich. Pod dwaro chuore. Higa dadi. To Tuoche 20 gadi. eh. To wuoyi ni kodhi to koro ok oduogi. To nyasuba ni wach ni to koro obo timo nang'o? Nyako ni dwaro haki ne. En very lonely. Ng'ama nokele e dala ma, ma entie ni ok one. Odwaro ng'ama nyalo bet kacha ma bende Mano opime ok go ema wach. jongware nodhi ne gi dhako. Kaeto obiro kelo wiye nobiro gi chumbe moko nodwa go dhako. To en ema osewe nafas. Koro wakonye nade? Wakonye nyako ni Oting' wakonye. misigo odhi ir chuore kapango. Ka dichuo dwa mondo ibi donge dichuo nyisa nyisa ni ng'ane bi. Koro in idwa notim nang'o? Adwa ni mondo ka dala modake ni jonyuol ng'ani nitie to mondo oluong wuoyi ni gibed go piny. Opuonje kata ka en ja amali obebi mondo ogo amali gi chiege no kuma entiere. Tek to tek samoro adier ionge go ibe imenya amanya ina ina kama. But kata ka tek ni higni 2. Higni 2 koro ang' gitim nang'o? Nere piny piny ni tek ng'ama dichuo kadhe gik matek. Ibiro manyo tich ka jo China loso barabara. Pok oyudo kata tijeno. Onyisi ni ya juma manyien. Osiko ni kowa kowa. Koro ang' nikel dhako ni jo China nochiki ni gero ndara. Koro wanyis nyako ni ovumilia mondi. Ento vumilia to los gi parents in law mondo manya ni weche olos godo. Mondo mi weche ande one sense. Nikech samoro obedo ng'ama tin. Mondo mi oduogi samoro ong'ade ga to oduogo, ong'ado to oduogo. Samoro dak gi dhako ni kucha tek. Ok inyal yuto tin kata onge. Ing'ado iduogo. Jonyuol mabeyo biro oro ga oro ne wuodgi ni endi fair. Aling' ling'. Bang' dweche 2 ng'ani bi. Nikech mae jopuonj bro dhi kadho go gi jo pikipiki. O o o o o. Mowuog e dalani makende e dalani. Odak adaka adier nyaka chieng'. To oloyi gi bura. Openji ni an dhiang' nacham ni lum. Koso nigwela koro mondo mi abi ane kaka ojuok tiyo e dalau. Koso abed ni watchman mar dala. Ibo wacho no. To nyako matin. Kaendi koro dwa mondo mi ng'ani endi ong'e ni mera dhako matin tije tek nikech nyaka ibed ni ikri in be. Mokwongo ibed gi nguvu. Mar ariyo bed gi wich. Mar adek Nyasaye onego miyi yuto. Ae mar ang'wen lam Nyasaye. Between kanyo endo gi 32 33 ka Bi itiyo. be itiyo. Kata koro iweya idhiga menyo, obe koro oting'o bade malo. Ani wuod ma. Ajony. Wasetwenyo go dera moromo. Kodhi be waneno ka ni kaendi. Koro wamany ne nyithindo gi. Mano to dak. To ni moko midwa we kamae. Ma jangware odhi kode chiro kawuono odhi onyiepo kode kiny ochako odhi kode. Mar adek winjo manie cho. Onene mana ka e cho oriek adel. Gi ja pikipiki moro. Yuora moro ne ni Nairobi. Kaito noonge tich. To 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 koro bathe ka to gik moko dung' e seche te. Mm. Donge jirani nomaye dhako gi nyithindo ki adek. Odhi chwere rek jako chia. En odhi ka tich. Pod otiyo nyaka sani. Tiyo dala. Ei, imayi kendo iweyi nikech mano dak tek. Kinyuomo nyako matin, kata kapo ni itiyo mabor, tem mondo ibed ng'ama pusre pusre kanyo. Ni ti idonjo, ni ti donjo, ni ti donjo. Ok ochuno ni nyaka iting' gimoro malich. En gima pod odwaro en in. In emodwari. Kata ioro mana pesa, mioro pesa every month to ok idhi. Ndiek kanyo igole e lwanda. Achudhe achudhe bro lal kode, ongo bro chwoye mana ni kwak. Onge ating'a. Chwoyo to ting'o dhigo. Ka koro ibiro ni Iluongo ni ongo nyamburko. Koro kilawo Ing'o bang' moringo go. lawo bang' jodwar to yar jodwar ka orie kon mano nok ma giluwo. Jodwar odhi ga nene. Tiek chenro ne re. Wago erokamano. Nyasaye mondo ogwedhu. Adwaro mondo awachi ni Nyasaye mondo ogwedhu. Antiere kod chokruok maduong' kabisa. Tarik 15 nyaka 17 dwe mar ang'wen. Arwako ng'ato ang'ata manyalo biro, bed ni in kure, bed ni in kure, bed ni in kure. Wan gi chokruok Kaloleni, Njogo Road. E social hall mar Jo City. Nyasaye ogwedhu. An Bishop Nerea Mbewa mar Hope for Good in Christ. Namba na 0720 40 39 13. Nono abiriyo ariyo nono ang'wen nono adek ochiko achiel adek. Nyasaye ogwedhu. Onge wach, mano e kama wachopogo e mwisho kata mana giko mar weche mag dak achana. Ing'eyo ni gima duong' ahinya e piny kaendi en ni mondo mi ka isebedo ng'ama duong' to ibed ng'ama ong'e ni ritore. Jodongo, chuo mokawo nyithindo mok magi to dak gi minegi, nyithindo gi kaw kaka magi. Migi luor mowinjore, gibiro miyi luor mowinjore nikech ipidhogi maber. Nyasaye chieng' moro nomiyi gweth ma mari. Mos mang'eny odhi ne jo Siaya. Nyicha ne antiere Siaya. Norwakowa maber ahinya. Wan kanyo e tournament maduong' iluongo ni Siaya Super Cup Tournament. Jono yudo kanyo gi joma dongo dongo, ji kaka ing'e ni nitie DJ Chris Darling mar Dotty Family. Mano endo wuod Siaya malich ahinya. Nitie DJ Double Trouble. Be ne wantie go kanyo. Mano Kentrak wuod Kentrak mano endo en wuod game. Kendo ma wuon Kentrak Entertainment. Kidwaro sound to inyisa mondo anyis Kentrak omiyi sound. Ma Nairobi ni endi be ok diyude. To ne wan gi ji mang'eny. Ouso pesa adi? Ok usi. Mako ginyal kata Ok odesha. Koro iwinjo wach. Gimoro amora midwaro mar public address. Anything. Kata idwaro mana gari mar road show. Kentrak keloni. Ma very powerful. Bei ema biro muorore lakini kiloso kada maber tiyudo. Onge wach. Waromo tich ang'wen mabiro.